Weche mag siasa ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga omedo jiwo chung' mar duond burano mar siro jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Oburu ma oloso e kinde romo mar solo omenda e kanisa mar jokopere ma Chiga e Homa Bay Town owacho ni ODM ok dhi bedo kod jalar kom jatend piny e yiero mabiro. Jafumbo marwa ma Homa Bay Alia Beach nigi lero e wachni. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga mane loso e skund primar ma Chiga ka chud bura ma Homa Bay Town e kinde nyasi mar choko omenda mar gero kanisa kopere ma Chiga ne oyango ni duond bura mar ODM ok bi chungo jalar kom jatend piny Kenya yiero mabiro mibage pacho ka 2027 kendo kaka duond bura gi dhi siro jatend piny Kenya William Ruto mondo dog kinde komeno. We came into this broad-based arrangement. President Ruto is leading. Though he is leading, but ODM is also part and parcel of it, and you should not give credit only to UDA. You must make sure know that ODM is a part and parcel. Ruto is leading UDA, Oburu is leading ODM. Though the difference is that in this coalition which we are negotiating, we already know that ODM this time around we are not fielding a candidate. Dr. Oburu bende wacho ni dhi telo ne kweth mar ODM e timo twak kod duond bura mar UDA sirikal mar Manywanda ka okoni yiero mabiro duond bura mar ODM nyaka bed e sirikal kendo nyaka giyud pok moromo kodgi bang' siro jatend piny William Ruto. We are going to make sure that our policies are merged in. We are going to make sure that the structures of participation in power sharing is there very, very straight and it is known. But my people, I want to tell you that you will not get shares. You will not get fair share of what is due to you if you don't vote for this government. Anyone kaka joganda ma Joluo wase winjore kendo wakwayo unu kwa yie to wadhi uru kanyakla kwa tiyo e sirikal mar jaduong' William Ruto ni. Jagore migawo mar arita Dr. Raymond Omollo mane ni wende modhial e kinde nyasino ne okone jatend piny William Ruto osebedo ka chulo chenro mag dongruok e Kenya mangima kendo piny luo biro riwore kod jo Kenya mamoko mar duoki ofise yiero mabiro. We finally have President Ruto that is doing things that the people of this region long yearned for. That it is possible for someone who is not one of you to be at the helm, to deliver for you, even when you don't vote for him. That for the first time we have Dr. William Ruto doing that for the region of Nyanza. He's doing it for Rift Valley. He's doing it for Mount Kenya region. He's doing it for Northeastern region. He's doing it for the coastal region. Gimora mora monyisowa a broad-based government kae kane giriwre gi moluor manosenindo Raila Amolo Odinga makoro kendo sani itayowa gi Dr. Oburu Oginga ka gisewinjore to gimiyowa direction. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang bende Dr. jatend piny William Ruto kaluwore gi chenro mag dongruok mosebedo kotimo kaluo ka giwacho ni duond bura mar ODM biro chung' kode motegno yiero mabiro maonge dok chien. There is something that the disunited, disorganized, clueless, agendaless opposition don't know about. It is called inclusion. We are working with William Ruto. We are going to work together in the next election. And someone said we will be pulled out by force. We will not be pulled out by force because we are not going anywhere. Alia Beach, Ramogi TV.